ma chigni janeno mar LTN kamoro amora ma intiere e lak seche gieki en kinde goeko mag dak achana. Chenro mabiro ni pile ka pile bende e kinde mosegundho kendo malach ahinya. Mae en dak achana mwakelo ni godo weche goeko mag dak kama intiere. Opuonjore mang'eny ahinya, weche bende samoro waloso kaendi moko matek ahinya bende nitiere. Moko to chopo makoro tek makoro idhi mana lamie. Mano endo e lamo gi riyo kech, mano koro wawene ne rea koro kodhi to keto gi lamo gi riyo kech. To mwanyalo loso kaendi to waloso losa kaendi gi e wago, ilose mana ohiu chap chap to ilose to gik moko bedo maber. Ji mang'eny ahinya mor kendo puoyo ni giyudo puonj kod kony ma owinjore e chenro mar dak achana. Wabende wamor. Nyinga en Nick Okelo. Chenro niendi adhi tae ka wantiere kaendi kod jahocho ma bende en jadolo maduong' mar Hope for Good in Christ, ma en kanisa mare, en Mikai Nerea ma jaod Mbewa. Mano nonro machwado kuom yani afuli moyangore. En kamano jo Nyasaye. Ero kamano ahinya machiegni sa oseromo koro onego bed ni koro ng'ato koro kawo kombe sudo machiegni gi dak achana. Nyithindo mbesre ber mondo bi koro wuog e dho TV nikech weche dwa bedo matek ahinya kaendi e dho dak achana kaendi e kama walose weche mag dak. Kama ma diyude wach niendi onge mitudri kodwa #en dak achana #dak achana. Mondo mi wawinj ote mari, ywak mari, dwaro mari kata paro migolo mar kelo gero weche mag dak achana. Wachako chenro niendi kawuono e yonendo makende kama bende nitiere ote mobiro kaendi ma oor ni Pastor min Nancy. Nancy besane kotini dwa kawo thuolo e dak achana ka. Kama winjo ni. Koro Mbewa osekawo. Koro nyithindo bado dwa kawo. Kanya adhi Kikomba. Nick luonga ni ng'acha. Bishop Nick luonga ni min ng'a. In ga min ng'a. Takon titi winjo ga ni min ng'a. Ni min ng'a nyako moro ka. Akon koso luonga ni min Nancy. Min Nancy. Koro Pastor min Nancy an Peter kawuok Ruga Konyango. Chunya omoko an kod min nyithinda to koro ketwa e lamo. Nyathi omera moro ne ojoin University Nairobi. Watemo matek modhi toke jonyuol ne oloko ni nyathino chotne. Yani chot jo chiege. Okay. Chot chiege. Lamnwa chunywa bayo kabisa. Awinjo injili mialo kawuono ka iwacho gima achuoyo ema kayo. Oduogo chunya matin pastor. Mosna Nick dak achana mukelo nega kendo puonja mang'eny. Kapok utieko chenro to onge ng'ama chiemo e oda nyaka utieki. Koro wachnano akwayi imiya paro kaka atim. Chieng' tich ang'wen sa 2 otieno Mosna Nick Okelo. Oriti an Peter. Peter ndiko mboro. Lakini giboyo to gin gi maana. Koro min Nancy Peter loso kodi. Ma nyathi omer gi moro nokawo magi konyo mojo University of Nairobi. Koro joma nokonyi lokre nyathini endi en chot jaod Peter. Koro magi to iwacho nang'o? Emomiyo wacho no mosi kanye ng'ade rieko kaka ng'ama dichuo. Ariyo ne mano. Ing'ade rieko kaka janyuol. Ma bende inyalo kony nyathine. Kada bed ni en in emikonyo nyathi ng'ato to wacho no kuomi. Or en in ema nyathini okony. Tichaki wacho wachno. Apani Peter wacho maber kama ka ne winjo injili miyalo. Ka iwacho ni gima ochuoyo ema ni ka. Omiyo en kosechuoyo gima ber kama. To koro obro kayo gima ber ka Nyasaye koro gwedhe. Ma Nyasaye ne biro kelo duoko. Bokelo ne duoko. En gi chiege gi ng'e adier ni samoro gima kamano onge. Ne gikonyo kaka dikony nyathi owadu. To jomoko nitie ma okony. Samoro jonyuol ma en go gi jonyuol ma ok odhi skul. Kia ber skul. Koro gin jonyuol beta dhengwa. Nyathi dhi tek ni nitie kanyo. To ng'ani to konyo nyathi motero University of Nairobi. Mondo oyud kaka nyalo konyre higni mabiro mondo konyo jonyuol ne ma wigi koro ringo kusgi. Omiyo Peter gimi konyo go Peter kanya maduong' onge. Oseduokre no wuon ni gimichuoyo emibiro kayo. Tenda we manenda zako. Modongi wich kuro bro gore kuom gi malet e kinde mabiro kaka nyathini koro graduate. Kendo koro gi mor. Ka wacho ni maendi en kothwa. Omiyo Peter gi jaode kik we timo maber.
Dhi nyime gi timo maber. Kama gweth mari bro aye be kama ineno pesa ni wuok emi konyo go nyathini ni, Nyasaye bo medo yawo ni tich mar lweti. To jonyuol ne ka tene mna chidhande gi muodo la. Ginyore kendgi. Nikech gimi chuoyo emi kayo. Koro kuom jonyuol gi begi magi chuoyo magi bro kayo. Weche magi chuoyo go ema gikayo. Nikech nyathini be sama ka gima kama koro gore kata e ite ma nyathini winjo. To siso ma en go en somo. Kende. To yudo ka nitie wuon gi manyalo konye. To yie somo. Jonyuol ne okele nuksi. Koro jomoko bende kaka nyalo konyo onge. Omiyo ka endi gima pita nyalo timo, okawo pambo odine go ite. To kony nyathini kong'eni obe chieng' mwino onyuol nyathi. Anyalo dwaro mondo mi koro nyathi mokonyo ni chieng' mwino konye kata bende nyakware moro. You never know. To moloyo en ni sama itimo gima ber kama endi itimo mana in iwuon. To kitimo marach be mana ni in iwuon. Omiyo sama Nyasaye biro kelo gweth e od Peter, nikech ochopo ir ng'ato mokonyo. To od japur ma bedo ka gin gi dhier kata ma school fees botamo gi chulo podi kata nyithindo modongo nikech weche gi ma kuom gi ogin weche ma kelo ber. To owacho ni e ode ka kapok DAK ACHANA orumo to onge chiemo. Mano sheria mantie ka Peter. Makata sana kure sama ko matiende ni Peter ni rito ma DAK ACHANA rum kok iketo kuone mesa. Kore kiketo kuone mesa. To ka nyithindo nindo. So gitimo homework. Omiyo Peter gini kaka ni kete ni odo ni ji te otim kamae. DAK ACHANA kochopo to koro ji bet piny te mondo ji winj DAK ACHANA yo makare. Opuoyo chenro kendo opuoyo puonj mayude chenro. To moloyo wacho ni injili manilose mano endo mar gimi chwe mikayo omake to winjo maber. Omiyo Peter wachi ni endi iseduokri kendo. Ikono se yudo answer. Oyudo answer en wuon. To kiano yudo answer. Kiano yudo answer. Omiyo anano ni Peter odhi nyime gi puonjo nyathini konyalo puonje moyud nyaka PhD. The better. Koro tim mar fitino time gi fujo. Chieng' moro nyathini bro chung' kamoro to yokno wile gi Peter. Kata oko konyo Peter. To Nyasaye me polo malo biro konyo Peter. Omiyo Peter kik iole gi timo maber. Timatima maber. Usichoke kutenda wema, zidi kutenda wema. Jalali Maulana atakubariki. Baraka zako ni zake. Madhogi wer kacharan ma jonyuol kijana. Doge chalo dha kuro bet mane ni mbaka. Gindo e mondo gilosi usiku watalala. Nyathini emo lite kuoyo ni ke jonyuol ne nyalo loko pache gi weki maricho. Magol chunye kate somo. Ng'eni jogi nyalo golo chuny nyathi gi somo mabe sikul. Nyathini marane kor gweng' mabet janjada. Soma. Owedewo gik mang'eny, soma. Mane gima duong'. Erokamano Peter kod jaodi, nyis jaodi mondo oket chunye motegno kata kwacho ni kijana ni chode. To kata chunye motegno. Chode no bende en gima ok yot. Kata Peter ni oket chunye ma bedo odonje Nyasaye matut mondo gigo chal gima winjo to boko winji. Machielo ni Nerea gima wacho no en adier. From there koro mondiko koro onge ok somre. Ana kia somo dhok moko dholuogi. Ikone chiyo tamisomo. En chie makora kia. Moro bo chako luwe kendo ondike tek momakre te. Ana Caroline Nyaragoro Kibogo. Adhi idhi mos na Nick. Amoso Nick. Kidhi e DAK ACHANA. Ahero matek nikech un kod puonj mabeyo. An be elamna nikech chuora oroma gi chode. Kun to kod luero. Nick mato luare tapi ujoma chuo. Ang'o ma ukun ne, ang'o ma uluero ne mon, ang'o ma uchodo ne. To ana kia luero. Dawe in ng'ama dichuo koro nyalo konyo dichuo gono. To Caroline inti ang'o ikune ni. Ing'e ni be ng'ato wele kuja ni en kuru biro beto kuon. Nitie gimo mironge. Nitie gimo neno ma ok ber e iye ka kata gimo miyo kun ma oko. To wacho ni ng'ani endi chodo. En kun chode gi luero. Koro kar chode kanye mokara pani koro ng'ani koro biro. To kopenje koro luero. Koro odonje gi luero mang'eny nikech en gi mon moko oko mogogo mbaka to chiege manie ot ma Caroline to koro kogogo mbaka. Okun to luero bende luero. To kamoro to Rose ng'ani Caroline nitie kaka penje ki achaya.
wach no chune ni mondo kun chiemo luwer makata osechodo oko to penji gino kiacha dichwo en dichwo makata juke ma red handed to iwuok nitie kaka iwuoyo kode koro oko kun to wach no nyaka yudi to kidenye denye tad na nyagi ngane wachni igoya to koro garo odengo los kod gi nadi joma chuogi chiemo na bie puonj mon ka kaka unjo tim joma puonji mana sani mondo mi jogi ong'e nikech wachni lieto kodo mondo kwe joma mon nyalo dwaro mondo mi gigene wan gi weche pira di moko nyalo wacho sani te weche 30 kaka inyalo dhako winjo handle chwore 30 wachno kata achiel nikech mano puonj mong'ith mok tam wawe ni dhi adhiya achiel en ni e kinde duto ma dhako wuoyo gi chwore kik raise your voice kik made chwo muma wacho ni en wich koro sami raise your voice to nyiso ni koro ok en wich iloe magato ayuko jamna kaka koro ma yuko jamna mali mag jigi oko ni ok daw ariyo kik tem mondo compare gi ex ni adek kik tem dhedhi mos ngini ex kanyo samoro bago jowa kik tem mondo ipim jaodi ma in go niendi gi osipni kana chuori mo ma in go nene ni kore ni aworo gimo kele ko ngane kama gima ne ng'at cha timo kata ber mag ng'at cha dinabed kode kik compare nitie weche ma kiwacho to kik irwak iti dichuo manu dak maber to samoro ex ne ber molo ma to kodog ex no odhi ex no to kodong samoro sekende kako odhi ex no koro gimodong go ka endi na home kik mention idhi dhi kamoro bedroom tikawo lembi kiero to iwaje to dichuo to kik nyise wan ipara ni to koro ya ex na chana we malich kama nango omera ex ujo malich kara ex ujo malich kain ex lakini to jitegen ex onge ng'ama yudo dani to kendi ng'ato nitie gi ex ne moro omiyo koro mamiyo koro exes mantie koro wigi lisre malich nikech sama iparo gi ang'wen mar adek ok wawinjo raising your voice kik raise ne dichuo voice mar ariyo kik compare gi your ex mar adek kik nyis dichuo ma wach ma kik temi ng'ama dhako kidwa ndagi kwe kik nyis chuori ni ini siki keto mana galoto ng'ane to ode kai siki tingo mana box kikelo kik ipim yani awach nade remne kik nyise ne ng'ama chielo loye manok dichuo ni nyiso dichuo ni ng'ato loye ai iketho dak nere kaoni idimbo chunyu wach dak achana omera mina uro kayamba en kayamba gi lwedo nere idimbo chunyu dak achana kawuono ng'ama dichuo ok ipim gi moro kama untie no magapo ni pima gi moro dhi ka idhir moro no ok dhi mano ketho ni od ng'ane to ano ka gin gitimo ga kama to inang'o itimo kama to ksa moro ng'ani dwanyere ko pime gi jowadi matimo maber to rachne koro dhako ok onego nyis chuore ni ng'ani oloyi kata kanyi jogo dhi mana dala gi ndege to in idhi gi piripiki kik compare dichuo gi dichuo machielo mari bed satisfied gi kama Nyasaye oketie weche gi sani koro biro ka koro muomo gode kendo giridre e ore kamoro kaka moro ma intiere kauno ne rea okelo chuny kendo bidho chuny wach aparo ni nitie omera moro ma ka iluongo ni wuon ka iluongo ni omera iluongo ni ochung' orogno bende jogo nyoheri ndi ochung' arwaki jogo nyoheri weche aina miwacho gi miyo koro ochung' koro wiye lisre kama intiere isidho ng'ama dichuo teko mare in kama iwacho ni koro ok onego ni pima dalana ka kik ibukri ni pimo gi joko tenge loka cha maka joko tenge magi jokanik dhako onego bed ni ng'e gino maler mano dalana tik en tik moruo ka thund guok nyaka na koro chula uru ya konyo in fact wacha ang'wen kende to gin 30 pod odongi 26 wabiro ga gole matin ma ng'ama dhako onego bed ni mano koro oluwo te giwacho kanyo malich ahinya maduong' maneno ka iwacho kawuono maduong' moingo nage te en ni kik mondo mi ng'ama dhako duonde oting're ne chuore don't raise your voice
Ka wach rach to idok mana piny. Dongo loyi. Ok ng'eni wan gi mon moko men nyar gi wegi. Wanga magolo ni berber. Wange duong' ka koro wacho moko. Katimo mara kama mara ni tin. Lelo mapoko doro yodi. Moko ibiro dongo dichwo moro no kona ni chwad nyagi sufria tok chande nikech ne giri warus. Mano ok dichwo. Ok awach ni ugochi to mano ok dichwo. Nitiere kama dichwo gike, to nitiere kama dhako gike. Kati dhako mana machamo musara. Kik inyis chuori ni gima an mapidho ni. Omena nerea dhako ka chamo mshahara, nerea dhako koingi gi pesa. Nerea dhako koingi gi pesa gino gombo. Pidhe to kik iwachi. Don't. Ango madhako. Ema an ka mondo akwere. Makata fise mochwel kata mna 1,000 kende. Ibro muchni dwe mabiro no iparo fise chane en pesa mar chama. To pesa ne meno wuono chamo mare marufuku. Mondo iduoki. Gowi tichulo ni. Kanu winjoru no chiulo fi tibiro duoko to duoki nikech mano to we nono kumugoli. Koda ne en mamari mane miye to kuno. Duoki nikech gowi to nyaka chul. Kori be yigi mun ni pesa iwa chul gi ka gitiyo godo. Mana kane wed piny ma winjoru ni mama ka in gi pesa to dhi chul na ne nyathi school fees. Abiro duoko ni. Ne winjoru. Goja. Ok ni an ema bukra chulo koka chako bani. No. Wode dia mose wachi ni nerea. Wachi ni punjo maber. Poko kethre. To samana chulo mara moka nyisi. Anna holo kata kamoro. Ilo sipra moda dia chulo nyathi school fees. Tibe nyini ni gi pesa. Kanyisi ni pesa na holo abro duoko. Inyalo miya mondo duoko. No. Mano ok tichna. Nikech muma wacho ni dhako kele muma. Ngoja. Dhako eno winj malit chieng' nyuol. To dichuo no cham kuon gi luya. Mano tichni. Koro gojo be marwa to en luya. Dongo ndike mu. Nuno maruto gowi. Dongo ndiki. Gowi ni to en ni kama wuoyo. In fact, dichuo temo winjo ka responsibilities mag ot te. Kada ko konyi to konyi akonya nikech onyar konyo. Nikech no kel gi suitable helper. But all responsibilities ni gen mag dichuo. Kabisa. Mamuwa matimo to wacho ni ka ng'ato korito jo ode. To ng'ama rachie moloyo tieni all responsibilities gin mag chuo. Koro dhako kata ka konyi to konya as a suitable helper. To ko konyi ni it is a must. Nikech chuo moko be nitiere motaratara wigi othanyana gin gi bet. Dhako chulo fee, dhako chulo ot, dhako nyiewo pi, dhako chielo dala, dhako gedo, dhako ng'iewo chiemo, dhako ng'iewo lewni, dhako nyuomore kende. What is that? Nyuomore nyaka kende. Pokineno. Aseneno gi wanga. Dhako nyuomore kende. Nyuomore nyuma kendo ng'eng'e kaka dhok momiyo chwane dhi basa. That's not good. It is not the protocol. Aire jogi ni roko long to wuo. Mo dhi go betene. Magi tero. Kaki dhi chiem kucho. Tiene no kia his responsibility. Munjo kawe in the family. As a man. A man is the head. Kizungu luonga ni husband. Tiene ni ene house bond. House bond. Ene mo riwo mar dal odni. Koro nyako ng'i chiege, ong'e nyithinde, opuonjgi because he is the house bond. Ya kanyo koro onego chung gi wer namba di. Ochunguru gi wer namba 4. E kitabu wer. Ochung gi wer moja ni oseloyo Yesu ni. Koro ochunguru gi wer namba 4 nikech ne re koro de bochunyu wach ka wuono man koro ajony. Kama ojobe ni koro inyosa ka wuono gi wach miya weche maweiti. Kendo ka ng'ama dichuo gine joka koro donyo na malit kabisa. Ere ga dhako tak nyiew dhok mami chuore ni tero. Machuore rwako long. Nikech waseda kodi 20 years to gino kweni pachi to Nyasaye omiya ng'wana yudo pesa. Achulo atero. Mibi support gima kamano. Yes. A support nikech mon wete na oseti. To kuro kese nyuko ni pesa mete nyuome kidu kado eng'oro kaka ng'a. Mana kaka house bond. Be in gi duol? Inigo because you are a man but this lady is a woman. A man and a woman. A woman no wuok kuom a man. Koro kata an manyuomora kenda, you are still a man. Uro puonjo machuo. Nere awe keto gini maber, mabura moko temo hoyo e bura nikech oja hocho. Omera ka gima kamano timre ni dhako no golo ni dhok midhi nyumo dalagi. Gi pes wuoth, gi gimoro amora.
ondiego mara kiduogo tionge sauti in ga ine kende kaka yak bego ya go en kech en man onyoma ego yao makinyi to semuche jirani kaka ing'ama kunya kata nyombo uchonyero chunyani kaka chwanyoru ni ino mane wach mumucho ibe kore ni goya in gi thochi giman manyoma ne gimana manya nyeno jam ni in monyuomi do omera we utugo gi mondo dhako bingin dalu kanyalo gora mbun te mana kaka nyagora mbun kadhi nyomora mano dhako ng'ama dichuo ter kata dheri achiel mar kwer te mate migo kata mana mjengo kata tongo kada mana ma iwe chot makiwuok to tho mana bi jajuok mana bi jajuok kada midhira dhira to lwar piny gi bathe ni top mago te mate mitir kata mana diel diel ok nyuomo dhiang' ni kuondi diel no to kore meda wawacho koro kama otamre ne reya kare mano ter kata gweno kata pusi ng'ama dichuo don't relinquish your status and responsibilities embele mar ng'ama jaodi to moloyo ahinya e keny kanyo ma dhako test go ng'ama dichuo ni bende an gi dichuo kosa onge go weri gi chiemo mane otgi magi chieng' moro in go chieng' mo ionge go to nyithinde bende kanyo gibo chamo omera sama koro idhi korgi dhako ni ma koro iwuok ni dhi nere akanye ma dhako koro obochie pokano kuma dhako kido ng'e kuma dhako koro nyalo bochie ma koro go bade pi mi luor ma koro mi luor makata ne onge gato koro luonge ni ruodha en luonge ni ruodha oluongi ni ruodha en oluongi ni ruodha sami nyise ni dhi dala wabiro wiyok ti koro angaika mana ne udhu tumra tuoma ya jogi biro ya jaoda biro ya bro bet nango gini chamo wiye kabisa omiyo ng'ama dichuo kik mi dhako rusa to into ing'ama dichuo mari in go weteni in go siepeni in maybe kitiyo in gi workmates kata ketimo ang'o in gi jomosiepeni ke pasta kan an gi pasta ka in gi pasta sama weteni ang'o moni bet kod piny sin jo kama ado dhi kor gi jaoda to arem kama mane gima ng'ato ok nyal tuo ni nereya inyal tuo ni school fees inyal tuo ni gimoro amora to ni koro dwaro dhiang' mwadhi nyumo kor gi nyang'ane ka in go wete mabeyo mag anyuolau they can't fail you kich mano wich kuot ne gweng'no te gweng' mok nyal nyumo chiegi mano ok chiegi mano chiegi omera nonyumi ka uma kandiege kara chonyo ka uma school kandiege ichi kandiege do kamano yes atedo kandiege but Ambewa's wife mago to koro kizungu in Mbewa's wife no mano te gima Mbewa te mano mikuma no mane gima dwani wachi but kano okeli ne oganda gi makaliel biro tatede in osekeli ka uma koro in chika uma magidware matimo in koro gima joka uma dware mitimo joka uma ok nyal yie mondo mi gimoro kata sare kata gima koro gore kuomi sani joka uma wuok mana oko mano yuorwa to Mbewa te mano keli kende gin ne gionge but samose keli me integrate into this society kuro in one of them kendo in yuore gi magara ka gima timeno marach dala na tibiro ira bingi gima timore dala bingi gima timore kama ere kaka nyalo emomiyo onge gima ni dhako moro nyuomo ni ma chuore in mar chuori nikech chuori no omi mokeli ka onyuomi inyuolo ne nyithindo idak kode irite but e weche koro mag anyuola koro in chi joka okay to koro mating'o dhok adhi anyuomora miye ni koro pod an chi jogi ting'o dhok ne madagi onge dhako monyuomore kende ne nyiluo weuru keto chuogo ledhi manono ni ng'ade chuo dwani mondo yora dak kodi to pile to dak ka onyiewo law ochiemo dhiang' kata beba ni dhiang' menyuomo en Tanzania ringe 17,000 kanyo apenyine dong mwawacho ni en a suitable helper onge go there's nothing like that we puonjo joma chuo timbe mag bedo very weak okawacho negi apimo koro mana mapache tin mapache nus mapache ringo to kwamo morego gudheru to yamo dhige moke mano to timatima udwache adwaro dichuo mochiny ma monyono pi ema ko rego gudheru na tamra dichuo rego gudheru makoro yamang dhigi moke ni glass wiye moro to sande mag wiyoke tema kata bedo mana dhiang' achiel tem kata kotami obro gwara ambe Lolwe TV kaendi ng'ama dichuo nyaka ter dhiang' ing'eni sami nyuomo chiegi gi pesa ni in gi red beret tiene ni gimoro amora iting'o in gi crown red beret gin polise moko manyalo mako jajeshi mako ja police iluongo ni military police koro sama ng'ato osenyuomo chiege to en a military
O to kwisi ni tare kore goji. Ok ni military magocho, in gi law, in gi teko. In gi teko. Omiyo joma chuo ok abi advocate mondo mi we ng'ama dhako ogol gima idhi nyuomo. Don't try that. En gima duoki piny, omayo teku, omine no ng'ano endo maonge gi duol e yodi ka. Chieng' moko nyithindo owinjo ni min gi nonyuomre kendgi, nyithindo dhi chako chai. In kata min notami nyuomo tidago minyuolowa. No, e gweng'u kanyo ochako chai, osiepeni ochako chai. Dhako en mari. Kaka dhogi ne mit sama ni sero. Ing'e ni sama ni ome ne dhogi mit ndi. No wacho nyaka gik moko onge. Wacho nyaka gik maonge. Wacho nyaka gik maonge makata sani kopenje ni wacho kama otamre. To sama an ja ma Dubai aidho ndege, mit awinjo no idho ndege. Idho ndege. Kare ndege pok no idho. An ka dhiga Kisumu to ng'ena adhi ga mana gi ndege. To kata kuma airport nitie okia. Koro mondo waket gini ni mayot niya. Ng'ama dichuo, never relinquish your responsibility and position in a family. Never, in capital letters. Apuonjo mano endo ka ng'ama dichuo ka ng'eyo ni ng'ama miyo nyalo nyori. Gini biro muchini. Kata koro mano chuodo e gweng' kanyo tipo nyisi ang'o na nyuomra kenda. Kata ma dichuo machielo ma kodwa nyuome. Kwe kado ng'adwa nyuoma. Ikoni na nyuomra kenda. Mane gimi siki mucho. Uchai munyoni nyake pim. Mane gimi mucho ni. Kata gin suitable helpers. Okay, kar nyombo ka. Mano X. Odhi e yueyo ne jogo machuo. Ma mondi gimi yo dhok no dhi onyuom. Hallelujah, hallelujah. Mano wadagi. In capital letters we can't. Glory to Jesus. Omiyo ochung' wodo rogno. Kanyakla kodo omuare Anania. To koro dede Walter. Wichigi winyo maber. Utime ka nyisuru chungo utime kaka ne uneno ka itime kamoro. Omiyo waweuru weche mag wuondo joma chuo. Mano en miyo joma chuo bedo too lazy for nothing. They should think. Johera mag DAK ACHANA une group. Utu wacha ng'o kuom wachni. Onge wach. Group apoko pong. Wadwa ni mondo wamed ji group. Onge wach. Wacha kodugo kendo e okang' mar ariyo. E chenro mar DAK ACHANA ka kore kiro rikodo wane okang' mar ariyo mano endo mar DAK ACHANA. En kinde go eko mopimo kaka oganda nyalo dak, to ne wayudo kaendi otemo kuom Caroline ma bende en nyara Agoro Kibogo. To wacho mana ni wan kod puonj maber, to wacho ni chwore no endo to koro orome gi chode kuno kod luero mane kamano walose. Omiyo wacho ni ng'ama dichuo weche mang'eny ahinya mamiyo gik moko magi kitimre. Koro Caroline, in bende wanyisi ni kik mondo mi dichuo bed gi chuny mar wuok oko ma koduogo to samoro kun, samoro chunye lit, samoro nitie gik moko mitimo ne mok ni kare. Mago bende nitiere. To chode to kwa yie mondo mi odhi oyuka jamna koduogo to kun. Oyuko jamna koduogo to kun e ot. Kapo ni dhi yuko jamna kidogo to beni mor. Kaito kinyo brudu ni jigo kimi kae. Mago dwaro kibo. Ang bang'e ti chwade kata. Ok nyal dhi ti yuko jamna kidogo to chaki kun loro be iluero. Karin idwa nang'o. Okang'eni chiemo mokuno ni be omi nyako ni pesa to kata mane jamna mar nyako ni mo okuno ko yuki. Nyako ndo chamo ne otho. Yawa. Omiyo dongo se yuko jamna en oko en kuro kuduogo. Nyako ni to. Nyako no bende winyi yuku ma. Okoro kun ni giluero ni makoro ng'ama nyako ni chunye dhi mabor koro kata mana jamna no koro beda gi jamna no. To ng'ani biro mana ka biro luero ko ng'e ni jamna ni ok odwa nikech oseyudo oselo sava moro. Mane gima wacho ni mane gima timre omiyo mano gima nyaka walosi motegno niya ng'ama dichuo kata ng'ama dhako mantie oko kanyo mawuotho yuk jamna tiweye kar jaudi. Ok apuonji gimoro ni mondo ji odhi oyuk jamna, to wacho ni sama koro ng'ato osebiro makoro kun. Ing'eni koro mara ji ni koro onge. Anta daga yuko jamna ma oko mok mari. Mane ketho keny. Mane kaka mumo dagi. Koro ku yuk jamna oko. What for? Jamna ni ot. Sava ni ot yelo. Keny ok kethi mumo dagi. Koro nyako ni otimo nang'o nikech penjo ni pok nwatieko. Nyako ni koro chwore ni koso otimo nang'o. Ichako ipuonjo gik moko ang'wen kanyo koro samoro duonde ni malo, samoro miyo dichuo gi chunye dhi mabor kopime gi chuo moko. Gik mane wacho kande. To dichuo to kono be ni luero namba 1, dichuo kono be ni kon namba 2. But nyako ni be nyaka miya conducive environment
makobiro to go feel niya I'm home. Ane oda. Mano very important. Moro ncho wachana niya. Ka ene kanisa to ji ere kabisa kendo mi first priority ma ipenji nyaka weche. To kodhi e ode. To kontia timra. Adoga dage kanisa. Koro mon machalo kamago. Nyaka girekebisha tabia. Mano be nyalo bedo sababu omiyo ketie lokruok Caroline mondo mi wane ka nitie gima nyalo timore. Ka koro tamre mae, nere koro bro donje mondo koro konyi gi lamo. Nikech anyo ni matek to koro emo dhi godo. Hi, my name is Jane Achieng, nilikuwa na shida. Nimeoleka na bwanangu alikuwa anataka kupeleka mahari kwetu. But kulingana na situation ya kwetu, mamangu aliacha babangu akaoleka kwingine. Akakufia huko, then akazikwa kaburini. Then anko yangu akaenda kuchukua ng'ombe na babangu hajapeleka mahari. So nauliza, babangu akipeleka mahari ndio mimi nipelekewe pia? Asante. Gini kantie kama koro okodonyo na godo. Kama koro inyo godo njo maber malicho. Ko ni kane min Anko yake. Yes, kamin gi nosetho. To nergi manyami mowadgi min gi. Odhi okawo dhiang' kuom wuon nyako. Koro wuon nyako sie to pok odhi nyombo. Dhiang' to nergi nokawo tero ka jodongo. But wuon gi sie pok odhi nyombo. Koro penyo donge wuon gi nyaka dhi nyombo min ke dhiang' to noter to ok odhi. Koro dongo nyalo dhi nyombo min gi eka chuore obi donjo malich. Koro nergi nobiro mokawo dhiang' odhi chung kar nyamin. Nyombo apani sama ni ko dhiang' moro miwito gacha. Dhok mo mimiyo ji tek ni oter cha. Koro openjo ni to bwana yake anataka kupeleka mahari kwao. Matini koro jaduong' ma baba gi mano ok odhi tero dhiang' ni. Kodo pokea dhogi. Pokodagi, oyiye mondo pokea. To penjo niya. Donge wuon gi ne owinjo kuong tero dhiang' kamin gi mondo donj kadala kadagi. Eka chuor nyako ni dugi koro miye dhok. Mano te dholuo. And right. Jane chuor ok nyal biro gi dhok time yo wuon gi to wuon gi ne pok odhi kor gi min mare. Samoro pok onyombo kata. Mano ok tim kamano. Ikoni mano idonjiki. Boko ne idonjiki onge gima chal kamano manyalo timre. Omiyo wuon Jane timuru kama dhok midwa nyumi go. Many pesa mi babani. Kata sling kata mna 30,000 kende. Onyiew dhiang' achiel. Odhi go kor gi madhi nikech kama kor bodhi ne osetho. To min gi beno iki kaburini. It is too hard. Nikech min gi nowe baba gi ne. Ino kama complication nitie. To kana mane jaduong' ni, sama ni ko chiege kaburini, to chiege ni gi nyithi, en gi nyithi chiege ni. Dak no think twice. Osamo ji were marach. Ng'eni wero ka ji were ka samoro marach kabisa. Nyithindo to nitie machiemo mokelo mapur kelo rariw. Mabo kelo rariw. Kipar kapok otimore tipar. Koro chiegi no yike kaburini, moko ikata dala machiegni kode ka. Mo bende samoro en ng'ama chunyo osejok kata gi mama no koro kata wachne. Kech be noweye samoro gi malit. Odhi kende gi dichuo machielo. But koro for the sake of this kid, nyare midwa nyuomni, mondo mi olos ne nyare ni yore kaka wuon gi manonyuole. Obed ng'ama ofuwo, odhi adhiya gi dhiang' moro achiel tichopo. Mabe jento kik imiye, wuoru dhi onyuom meru kata noike kaburi no many pesa odhi to dhiang' achiel. To ke en baba mane goledhi. Baba ni goledhi nikech nyaka sani endi onge gima osetimo. Koro ka en goledhi to nyiso ni nyako chok bi nyuomne to nyako be ok nyal dak kamoro kok onyuom. Nyako be ok dak kamoro kok onyuom to nyako ni be choro ikredo biro ga nyombo dalagi. Kuke nyako ni wiye baro nikech samon tigi makata baba ni chuori ok ong'eyo dala. No kabisa jaduong'. Dhi nyuom min Jane. Aya yuma idwa kelni mwandu to de yugi manotho moike kaburini titero mana dhiang' adi to samoro chuor Jane dhi biro gi dhok 10 gi loche. Ayo mera ter dhiang'. Otere dhiang' donge. Eka koro ko pokea mag Jane. Nikech bende dala ni kanyo ndo tange pokea dhok to indo dhiang' no kitero. Ito poko pokea magi. In magi ng'amo pokea onge gi pokea no. Koro in kage ji opokea kuna mari dire pokea mag ng'ato mobiro wae. Omiyo jaduong' ni onge yo. Jane nyaka los gi baba ni ka pesa onge kata ka yori ko onge to nyako dhi monyon dala cha. To bende e dak achana ka wasenyiso wuoru no kawo dhiang' odhi onyombi mondo dhogi obi. Kapok isomo mano nek. Nyako moro nyogocho to wach nyono litna kabisa. Owach ni en nyar pinje adi. Min gi no nyuom kamoro to nyuolo gi nyithinde adi. To were gi wuon gi. Aso chako kawe gi wuon gi ni no nyuomo dhok. Wuon gi mokwongo ni.
nyuomo min gi dhok. As min gi owe dichuoge ni. To dhi nyuom okaw kamachielo. Kamachielo mokawe ni ochako nyuome dhok. Ka wuon nyithindo gi pok owero. Koro jaduong' manoweyo to kowaro dhok cha. No omo nyithindi adi. Odok go dala cha. Dala ne mondo puonji. To kaka ne en a retired teacher, pesa ne onge to ne en gi mon moko. Ko nyithinde gi ne oko opuonjo. Mama cha nochako omo nyithindo ka. Utero ka da nyithindo gi kanegi. Ma nyithindo gi gin nyithindo adi. Gisomo kanegi kucho. Baba gi notemo nyako mane goche ne wach ni baba gi notemo to notame mwiti kiriembe ariemba. Koro no min yudugo omogi motero kanegi. Koro ngima gi duto gisomo kanegi. Ka baba gi mar ariyo manonyuomo min gi dhok mar diriyo cha ema koro support gi school. Magi somo, magi tieko, magi dhi university, magi graduate gi rwako kofia. Koro nyako ni osedhi tedo. Koro ne gidhi ka jalemo moro, min gi ni Nairobi ka gichwore mar ariyo. Wuon gi cha be pod ngima. Koro gidhi ka jalemo moro, min gi ni otedo. Jalemo ni okone ni kik oluong dichuo mar ariyo ni baba gi. En gi baba gi monyuole. Kik oluong thur gi dichuo mar ariyo ni thur gi. Oluong thuri ka monyuole. Kendo kodwaro ogombo mondo dhi olim wuon gi manonyuole sie, odhi adhiya min gi omiye thuolo. Koro wach maduong' ka en niya, chuore dwa dhi nyombo. Dichuo mar ariyo ni onyombo temo puonjo gi. Dichuo mokwongo chop unyombo temo nyuolo gi. Winjo the difference. Koro nyo penja, otim nang'o? Inyalo nyuome ka dichuo mar ariyo monyuomo min gi to puonjo gi ni. Koso inyalo ter dhok ir wuon gi monyuole sie to nowere gi min gi ni. Otim mane? Ariyo ni mano. Ogombo mondo dhi olim ga baba gi. Sie manonyuole kata obed ni ok opuonje. To mano baba gi en remb wuon gi. Owinjo ni chunye dwaro no dhi olime ga baba gi. Bo nyalo dhi. Isitoshe. Nyoche pok onyuol koko dwa nyuol. Odhi gi nyathi mayom ni. Koso oret ka nyathi otegno. Iwinjo weche go? Nitie thuond weche mamiyi mowinje kony. Na nyise ni wabiro dhi dak achana. Ichik iti chieng' tich ang'wen sa 2 otieno. Gimodwoki no emikaw. Onyuandre manade. Tek. Otielore. Wuon nyithindo onyombo. Giwere. Dichuo mar ariyo onyombo opuonjo nyithindo. Otielore monyonore modhigore. Nosewacho ka Nerea ni onge dala minyuome dhako diriyo. Onge ei Luo kaendi kama inyuome dhako diriyo ma dhok moa kuom chuo ariyo kata pinje ariyo riwe dala achiel. Gimalit ni gin jo Central Nyanza de. Dichuo mokwongo jo Central Nyanza, dichuo mar ariyo. It doesn't matter kata bende dichuo mokwongo en ng'a kata bende jamwa mane. To dhok mokwongo dhi molaye dala cha oromo chak no med dhiang' ewi moro. Mano endo ok en dholuo, mano en tora. Ni kapok idhi nyime. Iparo nang'o mi japuonj ni ne ok owaro dhok? Because of nyithinde adek. Dong onyombo dong en gi nyithindo. Dhako mare. Dhako ni kumodhi chama joka chuore kucha chande en obayo. Koro dholuo maching maber. Kamohangie monyuomie mano eka chuori kanye monyuoli. Amini kanye makoro gurie. Kamano dhi kuom dichuo man gi pesa mane puonjo nyithindo ka kuonde ka no bae. Notimo contract mondo nyithinde so. Kotho kata kawuono. Kamano wae mibro ike. It is true ni ke nyathi manyako cha kona. Ni ng'ato nyicho nyise ni kamin gi otho sani to nyaka duoke ir chuore. Iduoke mana kucha. Nikech kencha ne ok okethi. To kenyi ketho kose winjruok mower. Mamano chopo kama ni the bitterest end mar keny. Ka ng'ato koro biro waro dhoge mano nyuomo. Mano gino rumo motore. To gimomiyo kata biro wero to kede miye dhok te. Kane nyuomo dhok adek bo mami kata mana rombo kata diel. En nikech nyithindo nitiere ka. Sano kori kwano ni nyaka nyithindo monyuol. Nyaka ketho ringre nyako. Emomiyo ketho keny ma jaluo ok yot. En keny ma kata dhako no koro gele baya to keny ni ochung'. Miyo no sani kotho nyiri gi boyi kuma wuon gi nitiere. En nyiri ariyo gi nyaka gi achiel. Nyithindo gi boyi kuma min gi kama wuon gi mane owere gi min gi cha nitie.
Matini jaduong' cha ng'eni ong'e maber niya magi baya magi to joga. Opuonjine, ong'ine, opidhne, gibo duogo home. Nyako maduong' to kia wuon gi makato radgo sani. Wuoi be ok ong'eyo. Matin ni. Ong'e gimoro amora macha wuon. Walose wache ni dala ma mama ni yae en dala ma ji ochachni, magi mier machach. Dala achiel ok riw dho Kenya ariyo ne nyaka achiel, never. Nerea. Puonjuru ji gik madier, gik makelo gombo, kelo tuomruok, kelo tungni, kendo be mayo ji kwe. Jogi nyalo chako negre kaendi. Gimomiyo nok riwga dhok en ni sama dhako dhi idwa nyuome gi ng'ama chielo mopogore gi mondo nyuome, iwaro dhogi mondo mi koro kench odong' ni ler. Moko ochako bi mondo oket keny machielo. But keny achiel ok nyal terie dhok diriyo. Iparo ni sama ni nyombo ni dongo jonyuol nyako ni ne nitie. Ok imagine magi koro magi joma koro ketho ne ji, ketho ne nyithindegi. Gi mess up nyaka nyikwagi gite. To ng'ama nyombo mar ariyo ni berambun maonge ng'awi raoi magi akiani I don't know what is wrong with life. Pache thin, pache nus. In ng'ama dichuo iyudo dhako manigi nyithindo ok ikugi penye ndo nitedo no nyuomi in chikuru. Maybe ne gisewacho mano. Ai bende gifupi te iting'o dhok itero kendo e keny machielo mosenyuome dhok. Ichalo koth mago nam, useless. Kati kelo madhok 10 ng'acho ne kelo dhiang' achiel mache wuon dhako. Koro nyis nyako no ni dala gi kama ne wuon gi wecha mache korgi. Dho ma opuonjogi ema ne gi min gi gibo respect as a foster father. But biological father nitie machen step father margi, but koro nitie biological father. Ewinjo makoro kuma chunyego mono odhi ne wuon gi ni odhi ne wuon gi ogwedhi ne nyathi nikech dichwo ema nigi gweth gi kuong. Ang'eni kanyo ko idwa ng'iyo piny to aonge wach. Ang'eni idwa ng'iyo piny to koro we wunda puonj kanyo. Kata king'iyo kata mana muma misesomo miloko diere miloko be isomo ma in gi degree mag muma. Onge kama ondike ni nitiere ng'ama miyo mane ogwedho ng'ato. Gweth mar miyo en niya imiye gimoro ogoni erokamano. But gweth mar nyayo kar ng'ato, mar develop kar ng'ato, mar nyathi wuok kuom mama baba. Nere ng'ama baba kochwado lwete ni mokalake oromo ketho dalano te. Mano be jaduong' mokuongo kochwado jaduong' ok chwado lwete ne dala. Winja koro ma koro opuonjo. Ema koro nyiso gi an be. Jaduong' ok chwado lwete ne koth. Wapuonjore nikech sama onti malich matimo ni ka dhako ka nyithindo ogolo kuomi ang'o in koro kai ka ng'at ma en jo ringi mana. But don't you know that it is a mistake? Kiwacho ni dhako nyalo kawo nyathi magolo kuom ng'ato, never, ok timre. It happens. Mano mana paro ma dichuo paro. Nerea, ing'eni wadak e piny kama gik moko timre. It happens. Koro jaduong' nitie ma samoro ojame rima. Ineno, ji te ok chal. Koro kuong' mar dala wuok kuom ng'ama wuoro. Moriere tir en kuong' ma kaka iling'onge. An aseneno kuong' mar dayo moketho dala. Koro iwacho ni dak kuong' mar dayo to koro en acho kuong' mar dongruok mar ng'ato. Koro wacho niya adwa mondo agwedh nyathina moro. Abuluongo nyithinda tagwedho ni ng'ane in gima kama itim, gima kama itim, mano e lamona kata gweth mara kuomi. Ng'ama miyo ei dala ka, an koro wacho dala ei depo. Ng'ama miyo okel gweth. To kineno dayo moti ng'enyne gikelo ga gombo. Dayo moti mondo miyo gweth kamoro tinde mang'eny kinjo sigandgi ne gikelo mana gombo. Notuone kiang'o gin githo gik motuone gik motuone gik mowachne otho gi mirima gin sana gin gibiro gi jochiende moko mag mirima gang'o. Lakini ng'ama kodwa loso gimoro maber kama idwaro gweth kata ka in nyathi ma nyako kata ma wuoyi dhi ir babani obro gwedhi kendo law mong'udho ni noendo bro miyo karinya. To mag ketho many ng'ama miyo. Ng'ama miyo nyalo bokre to kaka dada pi matoe dier dala to wuok odhi kobadhe. Omiyo ka giwe chworo gi piele kendo
time maricho machalo kamano mahienglo omiyo mado koro puonja e dak achana ka. Temuru kata kun gi babau moro kamoro, wireuru awira, kata jogi eki nyisi ni gidogo ir wuongi mondo wuongi chom mor. Kaneno kothego to bro mor, kata koro dhako cha ni kucha magi nyithinde, emomiyo dhoge ni kacha. Bad dicho machayo kabisa ema nokendo mamani. Ipuonjo ka gisepuonjo maber no, but injo ka chunygi gombo dok ir wuongi. Idag gi min-gi kendo samoro ikete maber ndi, lakini nyithindo gombo madok dalagi. Remo pek malopi. Remo pek malopi Nerea. East or west, home is best. Omiyo koro puonjo dog dala dog ir baba. Gima nyaka timre kae cha en ni e dala mano nyume dhok ariyo gi, mantime Kenya ariyo gi, ok ang'e ni jogi dog chamo gweno te. Nyathi jathin no kanya penje. Ok nyal penje, lakini koro koro puonj generally. Kani tinga maybe ne ginyombo terra dhok, lakini kani ng'ato dhi mochamo gweno ewi keny machielo mar ng'a machielo, omero ok imuony. To kimuony to dak nyaka nene no sedak dak. Ok samoro akia no chamo gweno. Mare bedo ka ng'ano tero dhok, ne pok ochamo gweno. Ng'ato tero dhok to dhi ochamo gweno. Koro gino complicated, koro onywandore. Ema wacho ni nitie gik moko makelo ne ji weche mag gombo manono. Ema mon besa moko osekendi. Tulia mali umeolewa. Sasa ingine uwezo katulia sababu ya matatizo na mateso na shida na tabu na nini. To koro ere kama onge shida. Kata dhi mna kama chielo. Kuonde moko nigi shida mabet ojo mera. Ema na onge kamoro amora, onge kama ber. Beri ni miloso kendi Nerea. Kweno ka koro mama ni koro tungo nyithinde. Ipa nyithindo gi ang'ma giwinjo sama koro gintie ka. Kich baba gi monyuolo gintie ngima. Kendo gigombo. Mama gi to keto gi nyaka uher ng'anto ng'an samoro ok gihero. Ma en heartbeat mar min gi. To baba gi to nitiere remo koro ywayo gi. Matin ni juogi makorgi kata teku makorgi kata remo makorgi pek moloyo moro mantie kan kuma min gi odhi. Koro koth jogi ni kama wuon gi nitie. Mane gi manitie. Min gi mage wacho ni be chieng' makoro tho nodhi ik mana kucha. Omiyo jaduong' makoro ni kane dhi dong' munglu. Kopo nen gi dhako to tupo sauri yake. Koro miyo joma nyiri wacho ni gidwa mondo gitim ang'o gin. Nyako ni dwano dog ir mama baba gi. Odongi. Kendo nodwaro ni kinyuome tinyuome kanye. Ka chuor min gi ni koso ka baba. Inyuome dala gi Nerea. Nyako ni nigi kor gi wuon. Ana nyise ni mondo nyuome nyuoma dala gi. To nikech jal machielo ni mopuonje be okonya jale. Onyuome dala gi. Gimoro amoro tim dala gi. Ng'acha to bro neno gima nyalo miyo. Kwa lwete kata oro ne pesa moro niya, baba ibe maendi chame. Kuom tich manitiyo. Lakini nonde nyako ni kata kuma chwore bro dhi, machwore bro kete uzito, ok en kucha, en dala gi ka. Koro chike mag nyombo te mag nyako ni ibo tiek dala gi kama min gi noae. Koro kama miyo be bore. Ok no penje dichuogo ni to mitero gigini, bing'e ni abiro ter ga maga moko. Sama ero seidho nyang'oma. Koro gikiare. Wigo biro loose, wigo ochot wayo chot kawaya mar gi. Koro kimeumana. Kimeumana. Tingena umana gamna kuom nyithindo. Koro joma mine be obedie mos kosenyuom. Ase koni moro nitie matek mok dek ibede mos. Muno ndek ni andeka magi mathago muno. I just don't know. An mamwa no kuona ni nyathina ni nyathi nyalo mi tho kama nokunjo yiki. Koro kaka nosenyuolo nyithinde degi, no winjo bedo kanyo. Ibede temo loso. Sani koro jogi joma dongo dok konye, do umore kuome, di koro mor. Lit man noneno cha dine so irumo samoro. Bar nyithindo gi nyaka nyom mana kucha, gidhi gine baba gi mondo mi gigweth. Uwinjo nyirigo, gin nyiri kia gin nyithinde. Nyiri ariyo gi wachiel, to nyako matine ma chunye dang'ni. Dhi uru ir baba u mondo dhi ong'udhu no law, mabro miyo chieng' moro kare udhi maber. Janyuolo kuwiti, baba en baba, kik mondo mi ng'ato wuondu. Uru moro no to nyalo gwedhu for any reason. Ok nyalo gwedhu for any reason. Opak Yesu Nerea. Yawa miya namba nik mondo okonya. Ikoni tieko kopak Yesu. Ondika opak Yesu. Opak Yesu Nerea yawa miya namba nik mondo okonya chiega chodo. To dhoge tek ka penje to odwa ni ajuke Rando. Ka penje dhoge tek ka penje. Koro adwa ni mondo ajuke Asai Nerea.
Okay, amosi Bishop, orna namba niko kelo. Eh, kawuono ji dwa namba ni manade? Alafu koro kusemiogi. Mi naitwa Chantel kutoka Kobala, nimeishi na baba mwenye hanitaki. Na nishagundua mi si mtoi wake. Mam alikam na mimi. Manisaidia aje. Yani mayot matin kamano. Akuru saidia. Mama alikam na Chantel, yeye. Chantel koro wena uo Kobala. Ana karachwanya. To kwani mwenye anaishi naye hamtaki. Na nishagundua mi si mtoi wake. Mami alikam na mimi. Mama alikam na mimi, manisaidia aje. Saidia nyara karachwanya. Ao mi mon ko dhi tedo gi nyithindo tok. Chuogi ok her. Nyathi kisedhi tedo godo. Number 1. Ka nyathini bedo maduong' koro mo 13 years. Ose develop koro ochopo kuma koro en adult. Ochako koro ubedo gi instincts mag dwaro ng'eyo a lot of things. Enang'o matimore in my surrounding, nini. Kino ka nyathi ochopo 13 years man koro dhi form 1, dhi class 8, form 1, form 2 kanyo. Wewe mondo dhi, and then ichak introduce most to the fact that ni kama entie ni ma ok en babane manonyuole. Maybe baba gi negi kosana kata ng'ama notimre. Bo nyathini bedo at peace. Nikech ka nyathino ni baba gi mangin go no ok odwar, matini osejok bedo kanyo dwa dhi dalagi. Onoja kuuth mar manyo janyuol ne kama. Owacho ni hampendi, hamtaki. Hamtaki. To onge gima lit ne ng'ama miyo ni nyathini minyuolo makothi dichuo midago ok dwar. Ito dichuogni dwari. Miyo matin. Moko be katigo nyathino ne boko chune en oseheri. Onge. Nere kinyuol ma in mama mi dhodho. To ng'ato ok dwar nyathini. Gino ndik madonjonie. To bing'e nitie awacho ni gima seneno. Ndi nyiri moko makata dichuogno go nyathine to ok ochune. Bora no yudo dichuogno dago. Number 2 kabisa. Mano koro onge. Mano gima onge. Omiyo Chantel, the first step, uliza mama yako ukweli. Juu dadi unanitreat hivi. Wewe ni dadi yangu kweli mama? Si alimuuliza akamweleza alikuja na yeye. Ameshagundua, amesema yeye ameshagundua. Yaani Chantel amefanya tu utafiti kivyake akagundua huyu si babake mzazi. Lakini baba wako wa kambo, ushasikia? Baba wako wa kambo. Kwa hiyo Chantel otimkaka nyathi matin. Usitusi baba yako wa kambo, usimkosee heshima baba yako wa kambo. Ishi naye kama baba yako huyo wa kambo, ukua kama mtoto wake. Lakini uliza mama yako, where's my baba? Mami, dadi yuko wapi? Baadaye kufikia miaka zako 18, utatafuta babako mali yuko. Mtapatana na wakati huo utakuwa unaweza kufanya uamuzi wako kama mtu mzima. Pengine sasa bado uko shuleni, soma tu. Pengine sasa hizi bado wewe ni mdogo, kuwa. Lakini ushajua Yesu babako ni baba wa kambo, usimkosee heshima, mpende kabisa. Manake ni babako. Lakini mwishowe miaka 18 utakuwa na ruhusa ama na fursa ya kuweza kutafuta babako. Mamako atakueleza mali babako yuko. Mamako hajua babako mali yuko. Kwa hivyo hata usitie shaka. Mama pia wewe vile vile muelezee mtoto msichana kwao ni wapi apatane na baba yake. Damu nzito kuliko maji. Na pia mateso ambayo anapitia hapa yeye mwenyewe hapendi, tayari shamdhuru kwa nafsi yake. Kwa hivyo kuna haja umwelekeze mtoto aweze kuelewa mbivu na mbichi, 1 na 2, njia zote zile za maisha yake aweze kujua. Chantel, nimekufunza kama ndugu yako, usikosee mtu yote heshima, hata mama yako usimkosee heshima. Nenda polepole kwa unyenyekevu uweze kujua zaidi. Nerea maliza kipindi. Mano wach modhi gi chunya manade. DAK ACHANA. Otek. Maka nyathi matin makoro donje DAK ACHANA penjo wach. Nerea. Otek. Kare kipindi ni ober. DAK ACHANA ber. Eka ji dak mochanore. Nyaka nyithindo ng'e gima gin. Nyaka nyathi koro ng'e gima en. Erokamano ne jo DAK ACHANA. Adwaro mondo achak achiw thuolo makende mar mos makende. Mondo mos jo DAK ACHANA, johera mag DAK ACHANA e piny ngima. Wang'eny wan Migori, Kisumu, Siaya, Mombasa, Nairobi, kure. Amosou
e nying Yesu Kristo ma Nazareth ni Ruoth opaki. Arwakuru e bedo johera mag Dak Achana zaidi kabisa. Endeleeni gi wach mana winjo uwacho cha. Wabiro chopo kiwango ne mowinjore ka Nyasaye dwaro. Ng'ama winjo ni chunye di mondo donje Dak Achana, wan gi WhatsApp group. Orna nyingi gi namba ni. Arwaki WhatsApp group. Ibiro tudori kodwa one by one. Wabiro tudore gik moko motimo kanyo ibiro timo kodwa kaka jahera mar Dak Achana. Nyasaye mondo gwedhu. Anan Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ. Anyara simbo kanyi kela modak mthi warangenya school. Anchi karachuonyo ka uma school kande 0720. Mano namba na 403913. Nyasaye gwedhi ka waromo. Mano ema kelowa giko mar chenro mar Dak Achana kawuono. Ka bende koro wasebedo ka koro ne watwa kanyo endo kod Nerea Mbewa e weche mopogore opogore. Ageno ni puonj mowuok kanyo endo owinjo maber. Omware Anania, Walter Odede, kanyakla gi Donson Owuor, mago gin yawuot Seme, mago wetena ma joma lich ahinya. Gimano timo, kamano odhi, ung'eyo ko be wache yamo. Ruoth mondo gwedhu ahinya kuom bedo gi chuny mane untiere gono endo. To ji tema bende ne nitie gwenge go magoyo ma kamagi makamano notimore. Ero kamano to thoth mar erokamano bro dhi ne kanisa mara mar Christ Covenant Gospel Ministry. Kuom chung' kod lamo seche ma weche moko ne nitie matek modhi maber. Reverend mara kanyendo en Migosi Stephen Gombe, Bishop mara en Migosi Oyieko. To ando bena lamo ni kama igwedhe jogi kigwedha. Ibenda in gweth mari nosedonjo. Dogi ni do report gi wago. Omiyo gwethu no endo kod lamo maru otimo madongo. Nyasaye mwalamo pile pile no endo. En Nyasaye matimo gik madongo. Omiyo don't go for smaller things, go for bigger things. Chako rom kendo. Next time e Dak Achana nyinga en Niko kelo jomadwa namba na moko ne namba na go eko wabo tudre e yo mawanu mwange kendwa. Mondo mi koro mon machode we ko mak gi aching. Giwe keto jege yuko jamna moyiko yiem kamano endo. Warom next Thursday. Hallelujah.